kaka no timore. Ka odhi nyime, moko kuom jogo mane okalo midhiero mag sienyruok mag lowo mane okel gi oula e kaunti ma Murang'a pod ogoyo tach e sikunde kata odoko ni sirikal nochiwo wach mar mondo mi ji wuogi e sikunde mondo mi nyithindo thuolo mar dhi nyime gi sombgi e tama mar ariyo gwenge ma Musoso gi Kiaradhi kar chung od bura ma Kangema. Jogo mane oyudo midhiero kendo wuok e utegi pod odak e kuonde jot e sikul ma Kiaradhi. Ma notimore bang' okaka madongo neno e kor utegi mane okethore nikech pi kinde ma bende sienyruok notimore e puothegi. Kan wuogi jofwambo e kinde mane otimo limbe e gwengego, jaod bura ma Kangema Peter Kihungu okoni okwayo piny owacho mondo orang yore mamoko mar konyo ji e kinde ma iyawo sikunde. Mimi nashukuru kwa leo sababu mheshimiwa wetu Peter Kihungu amekuja, ametutembelea na tumemuomba aende kwa serikali kuu tutetee ili tupewe mahali pazuri penye tunaweza ita nyumbani. Kwa maana saa hizi tunakaa kwa shule ndio inafunguliwa na hatujui la kufanya. The lasting solution is to move these people from here. There are instances that come maybe because of the rain and they go. But for this one, there are a lot of activities which are going underground, which we don't know what's happening. And the more we keep people here, the more we put people in danger, whereby we will find ourselves now having other issues whereby you have fatalities. But for the time being, people are very happy because of the administration, because of the locals, they have agreed to move. But the lasting solution for this issue of Kiaradhi, Getogo, and Kihendu, that is in Rwadia, the lasting solution is to relocate these people. Jatend kweth manoke od bura mamalo kendo jaod bura ma Ugunja Opiyo Wandayi okwedo paro mar chik mar omenda mar higa 2024 ka okoni paro mar chikno dhi hinyo jopiny gi osuru. Wandayi